Riwruok mar Gavanas okawo piny owacho mondo chiwo omenda ne counties kaluwore gi chike ma pacho ka. Mane giwacho bang' romo mane gibedo godo mar sumo paro ka koro gimiyo piny owacho kokalo kuom migao mar omenda ndalo 5 kende mondo ne ni omenda go ochiw ne counties mondo konye nyawo dongruok e counties go. Video keyo nigi mathoth. We must strive to build on the successes and achievements made so that we can deliver on the devolution dream. Ndalo buora bang' governors ma pacho ka donje apisi, onge mar omenda e counties go koro kelo wich bar mokalo. Kokalo kuom jakom margi Waiguru, governors go koro wacho ni piny owacho ni kod gop counties go maromo bilion 51, wach magi wacho ni osethiro chenro mag dongruok e counties go. The current financial situation across the 47 county governments is devastating. Kenya shillings 20.31 billion is owed to 27 counties for August 2022 allocation, and Kenya shillings 31.45 billion is owed to 47 counties for September 2022 allocation. Further, the total allocation to be disbursed to counties for the month of October is 29.6 billion. We anticipate that the National Treasury will comply with the provisions of the law to release the funds on time. Kaluwore gi kech masani go tache thoth counties ma pacho ka, governors go koro wacho ni kata chiwo kony ne oganda masai ni kod rem mar chiemo osebedo matek mokalo. The continued delay in disbursement of funds has paralyzed county operations in respect to the following: 1. Payment of salaries to county officials. 2. Purchase of medical supplies. 3. Stalling of development projects. And 4. Response to interventions required to mitigate the drought and disaster that is going on. Ekinde matuo mar Ebola e piny libamba ma Uganda medo kelo luoro e pacho ka, governors go nyiso chier ni tuono poko chope pacho ka, kata kamano giwacho ni ikruok ber kiketo makare to manna ka omenda osechiw gi piny owacho. We are not exactly scared, for there is need to have training as a matter of emergency to our medical staff, especially those who are in those counties that are neighboring Uganda. So it is our appeal to the National Treasury to fast track that disbursement of funds, but also ensure that in terms of funding, we first of all deal with the counties that are at higher risk, even as compared to the rest of the places. Bang' gwelo ma jatend migepe manotim gi jatend piny Kenya William Ruto, governors go koro ok mor kata matin gi okang' manokaw gi jatend piny no ewe oko migao matend loch gwenge. In the new government structure, the Ministry of Devolution is not part of the ministries, and as such, the modalities of funding to the Council of Governors will be affected. In light of this, we are requesting His Excellency, the President, to direct the National Treasury to grant the COG a vote for direct funding. Eseche mathoth oganda medo yuago pek mar ngima e pacho ka, riwruok mar governors bende koro golo ywak ka gikwayo migao mar omenda mondo kas chenro machiwo omenda e counties ka gichich ni poroni ma ok otimore to chenro mag dongruok dibedo kod ng'ikruok e counties ma pacho ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.